An iluonga ni Joseph Abanza, ane wuon Pendo. To sani ka kwachomo yiero machielo, koro wan gi luor matin. Nikech wakia gima dhi timre. Inya assume ni gik moko gin back to normal to ikia gima dhi timre next. Koro emomiyo wan kaka familia mar Pendo ne waluor dak mana wantiere kuma open e ndara. Emomiyo ne wadar wabiro chien koni. Koro mano ema nokelo wuok marwa kuma ne wantie chon mondo waduog chien koni. Alafu koro kendo sani be wachomo yiero. Wakia ni ng'at mane madhi yie no koloye nikech jogi be ruodhi te. Ng'ato wacho tuodhoge koni neno dhingo ng'ani sa 2 okinyi, ng'ato wacho na dhingo ng'ani sa 1 okinyi. Koro ing'e ni tek. Ok inya ng'eyo ng'ama dhi yombo to ng'ama dhi timore. Dhaw ok inya bet kikia. Koro mano wakwa mana kwe kende kanya beto. Kwe ka ji nya bedo obed abeda gi kwe, to kwe no be nyaka wang'e kaka wan jo Kenya ni kwe chako kodi in iwuon. In iwuon ma kiseketo kwe to dhi bedo aluora mari, to kowuok aluora mari to piny te bedo gi kwe. Koro ok inya kelo kwe no in iwuon, in gi chuki moro e nini mari. Mano to dhaw dhi bete. But kapo ni inya kawo gik ma josiasa wacho kaka ngera, en gima wacho to dhi, wacho to dhi. Mano to be wadhi bedo abeda maber, to kwe wadhi bedo go ka. Mano kende gima anya wacho.